Ma Mombasa ka apisi ma jamin buche ochiwoyo ni buranoero koro oserumo. Koloso e wach buranoero, nowacho ni burano nyalo bedo kod achich mokalo achiel, kendo mano wach madoho nyaka koro rang makare kendo rang chike matayo buche mag nek mapacho ka e pinje maoko. Burano koro setieki winjo kendo igeno ni apisi ma jamin buche biro chiwo chung' mare motelo ne ng'eto mar doho. Matters of faith are perceived in the context of morality, and you will notice that criminal law does not seek to enforce morality, it seeks to distinguish morality from the law. And sometimes, for those people of faith, sometimes it may not agree with what is in the holy books, for example, but it remains to be the law. PKK comes to court and says that he caused the death of his infant child by starving the child to death, but says that there was an inducement from a third party.